mi biro bedo ka loso nikech chunyo tieno to nosekadho koro warito winjo okang' ma bende gibiro bedo ka gikawo. Adonwa lose kotenre kod mise adek ma bende jo Azimio nowacho odiochieng' manyoro no gin e categories adek. Achiel en loko tendegi mano e od bura maduong' mar National Assembly. Sabina Chege nosethich oko e romo mar Jubilee NDC ma bende nani gintiere godo. Kare koro kawo gi Mark Mwenje mano jo od bura ma Embakasi East ma Embakasi West. Mar ariyo ma bende nagilose kotenre kod paro mar chik mar omenda mano finance bill ma bende odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mogik ma bende ikawe pach jopiny kaluwore go okang' ma kamano. Mar adek en lalruok bipartisan talks. Wachak gi mane? Wachak ane gi loko tendegi e National Assembly Odede. Erokamano. Jo Kenya ni mana gi tabia achiel mar ywaruok kata gik ma ok onego ywaruoke. Namba achiel, ka Jubilee osebedo gi tungni kaka duond bura, to e seche mapok o registrar of political parties kata office mandiko duond buche olando ni oselok telo mar Jubilee officially, to nengo bed ni gima dho ngere luongo ni status quo ema maintain. Ka status quo maintain to nyiso ni Sabina Chege ok ni in line kata ok ni telo mar duond bura mar Jubilee. Koro kopo ni post mano mi Sabina Chege e od bura ma malo kata National Assembly, jo Jubilee kata jo motelo ne Jubilee e sechegi okwer ni ok gidwar ni position no kata post no mondo mi Mikai Sabina Chege. To konengo bed no bedo mbaka maduong' to waneno siasa mang'eny e iye makata kidhi e National Assembly to yande waneno chien ka e jumbe moko machien ka speaker mar National Assembly Migosi Wetangula, speaker mar National Assembly Migosi Wetangula ichuna gi kweth mar Azimio ni mondo olok chenro gi mondo olure gi dwach jo Azimio. Kata bed ni jo Azimio osendiko ne the speakers panel mowacho ni wadwa loko tendwa e iye ka, tiyudo ka giyuare ayuaya, speaker kawo thuolo malach kendo seche moko speaker tamore kata gi dwachgi ka en bende owacho ni nitiere pend chike kuonde moko monengo lu. To ano kanega gigi onengo bed gi ywaruok kabila ni. Ka in speaker to kweth mang'eny to gi kweth manok. Ka kweth manok bedo kendgi e buchgi mowacho ni niya, koro wadwaro ni Meshak Odede owuogi waket Daniel Orogo. Ere gimomiyo speaker onengo tam kweth no ni ok timre kamano. Kech speaker onengo bed ni he is not partisan. Koro aparo ni magi gin mana siasa mang'eny maseche moko bende ok kel dongruok mathoth e piny Kenya. Jubilee kaka party osebedo gi problem moko matindo tindo makata sani pod girito duoko moko kowuok e tribunal ma rango duond buche ma bende kian kipenja to konengo bed ni wachopo kanyo nikech Jubilee nigi chikege mane gindiko ka gidhi register party kendo gidhi tero oboke maggi ne duol mandiko duond buche kata office of the registrar of political parties. Ne giwacho ni mondo mi walok jok mwakelo nigi ibiro luong gimiluongo ni NDC kata governing council. To jok maluongo gino en secretary general kata jagoro maduong' to gi jatend duond bura. To ma ne ok oluong gi jogi to iyudo ni kweth machalo kega gi Sabina gini nodhi obete moro ma giluongo ni governing council ma bende nagilieko ni NDC cha ne mana romo mar siasa. Ka giwacho ni NDC no ne en romo mar siasa nikech nok oluonge gi secretary general gi party leader manyien. To gin bende wacho ne gini kama ne udhu bete Naivasha mane uloko secretary general to uloko e party leader bende ne ok oluong gi substantive office ne uluongoru kendo. Koro aparo ni magi gik makelo wa e mbaka nyaka sani. To ka chutho kipacha aparo ni office mandiko duond buche pok otiyo maber ahinya nikech ochal office no onengo bed ni nigi teko kuom duond buche to kochal ng'ama office manigi teko adieri nikech gimoro amora party moro amora timo gimoro amora iyudo ka nyowa dhi e yiero ka
ng'ato ni e chama ni kendo wacho ni a subscribe kato kitieko yiero ni wik achiel to chikore en koni to office no chalo gima gin bende gino onge gima